Kodhego makaluo nyakorom gajuang jodak mawuok Kabonyo Kanyagwal sub county Makadi Boy wago konyruok mochwere kotenre kod midhiero mang'ok mar nam lolwe kelonegi e alworano nyaka sani gwenge adek e ward ma oseyudo hinyruok. Gino oseweyo familia ma 3,000 ka osedar miechgi. Watudre kod Millicent Adhiambo achiel kachiel mondo mi onyiswa mathoth kotenre kod wach. Millicent, ageno ni yo makare machiegni e chenro ni mar migago, nyiswa ni to weche din adek Kabonyo Kanyagwal. Millicent. Achiel kachiel kawuok e ward ma Kabonyo Kanyagwal mayudore sub county Makadi Boy, mabende kama chung'e niendi en gweng' ma iluongo ni Nduru, mabende e alwora ni wan kod adult resort rescue center ma oting'o oganda maromo 161 kuom ji 3,000 mabende osenyore e sub locations kata gwenge adek e ward ma Kabonyo Kanyagwal kaendi wachung'e i pi, mabende pino en pi ma wuok koting'o kod ng'ok mar nam lolwe, mabende pi kosepong'o ken mar koth to nam ng'ok kowuok gi oko. Oganda gi eki sani pino osemayo skunde 4 mabende nyithindo ok dhi nyime kod somo, kabende kata kanisni 6 sani weche mag lamo ok dhi e nyime. Ang' nateri achiel kachiel irgi mondo mi gilarnwa giwegi ni to midhiero ma kamaendi anochako gi karang'o to gi sani gi jot kuonde machalo nade kotenore kod midhiero maboko mabende gikalo kod konyruok ma ginyalo kwanyo jotelo kaachiel kod piny wacho mamalo. Machiegni abo chako kodi ng'eyo kameri chakna gi nyingi mondo nyisa ni to in kaka achiel kuom jogo mapiyo osedari nyalo wacho kotenore kod wach ni to kwayo ma un go gin mage. An iluonga ni Margaret Anyango Mondi, anyar Katolo, anyar gi Masi Okuto, motedo Kabonyo Nduru. Waseneno matek e pigni. Kana wuon oda osekethore diriyo. Ka jota ute ji. Kendo achiel ni ochako ketho kendo koro achaka jot manyo onge tundo manyo miya. Ot manya buore no nyo koth ochwe ma pi opong'o ot kendo. Otundo momiya no ema nyo konya. E dala na kuchocho. Anino ndala 2 ka ok ated kata kuon. Jaduong' wacho ni wadar wadhiyo wawuok kae. Wawuok gi dhok. Kwa biro godo yie ma idho godo gi nyiroe. Ka biro godo kuma beto tuo monda jote. Koro miyo Jaramogi. Wagonu wero kamano kuom biro. Mondo ubi mondo umenywa kaka wachalo. Nyoche ana puro. Nyocha kombo puothe pi odonge pi kuno era bete dhot gima nyalo timo onge. Otama kaka kora tim. Wachung' ma onge gima wanyalo timo sani. Koro wakwayo sirikal. Konywa uru. Wan matek e pigni gima nyalo timo onge nekech koro pi opong'o puothe to puothe gima nyo konyowa. Nambe koro onge kata rech tin kata wato onge. Koro gima nyalo timo onge, sirikal konywa uru nisaidie. Nyinga iluonga ni Charles Jumowera, an wuod dalani ma oa e Nduru sub location. E pigni ncho chakowa dweche 3 mosekalo chien. To wasebedo kwa wavumilia i pi manyaka sani koro tamowa kaka wanyalo timo onge. Sirikal nyocha lando ni gin gi kuonde moko ma ji nyalo dhiye. Wan kaka jo Kabonyo Kanyagwal manyo wan chien kani poko miwa kamoro kata matin. Ne wakwayo mana wuod dalawa moro ka miluongo ni Paul Wauga maka mbuya maka Wambulu ema konyowa gi lowo matin kabisa. To kendo omiyowa atua ni wabiro wuok kanyo kata mana bang' dweche 2 mabiro gi. Koro waonge namna mora mwanyalo timo. Kwayo na maduong' ni wan kanyo e kamp kanyo makata chiemo onge. Nyithindo wan tiere godo madhi sikul to gin nyithindo maonge kata kaka chiem nikech koa kucho to yudo kan janyuol mana nitie kani onge gima loso. Kuom mano wakwayo sirikal ni ka onyalo konyowa gima bade moko to gimiwa mondo wawuogi e tents manyo jo Red Cross omiyowa kata pesa moro matin mwanyalo ngeso go chiemo mwakonyore go kata cham ma ginyalo kelonwa ne kes dwar sani otamowa onge kaka wanyalo dwar. Erokamano. Mana kamano sani wayudo ni nitie skunde mabende sani ok dhi nyime kod puonjo. Nyithindo ere kaka konyoru e dhoudi chagi nyingi. Gi nyinga iluonga ni Irina Nyango. Anyawo ma mutedo kano. An ka wuoyo wach nyithindo madhi skul, an kaka japuonj mar skul mar wegi agombo ni mondo akwa sirikal. Wawinjo matek. Nyithiwago kaka chope skul onge. Nyithindo obete dala gi jonyuol. Wan kaka jopuonj ok wanyal puonjo nikech nyithindo ok bi maber. Koro wakwayo sirikal ka ginyalo yudo yore ma ginyalo kelonwa godo tents moko
mag skul mano miwa kane nomi mana joma ni pi odaro to wakwayo ni ka sirikal nyalo kelonwa tents moko kata geronwa udi moko ma nyithindwa ginyalo yudo kaka gichope maber nikech skul oter mabor skunde 5 mane pi ogolo ka egi oter mabor ma nyithindo matindo tindo gi ok nyal chopi. Koro wakwayo sirikal kaka ginyalo konyowa. Jonyuol be ok nyal chulo fee mag skunde giwegigo nikech pesa onge. Puothe onime pi mane jonyuol yutogo. Nam be ok nyal dhire nikech yo maber minyalo luwo onge. Koro wakwayo mana sirikal mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithiwagi nikech skul to dhi mbele. To ka nyathi obet e dhot onge kony moro ma ginyalo yudo maber e yor somo. Koro wakwayo sirikal mondo gikonywa. Kamano. Andu Otieno Lango, Secretary mar bunge la wananchi Kisumu County. Adwa wuoye wach mar Kabonyo Kanyagwal ka. E wach pigni nigi history mare. Kochakore 2020, wan kaka jobunge nwawacho ne sirikal niya mondo gilos program maber kaka inyalo keti dikes kendo kaka ginyalo loso nyaka gabions. Wasewuoyo kodgi pile pile to giwinj wach. Kendo jogo oseinyore kabisa. Kaka wan jobunge ok wabiyie gima chalo kama. Wadwaro ni mondo gik moko losi chenro maber. Pesa nitie mar special program ma sirikal nigo. To jogo kao pesa okawo kano. To gi pesa mar jo flood mar jo El Nino ok wang'e ni jogi dwa timo nang'o. To kae mane president obire kamine na chungeni. Wan kaka jobunge la wananchi mar Kisumu County ok wabiyie wach machalo kama. King'iyo bathe kacha wan kod National Irrigation Authority masani king'iyo kanye manyicha konyowa kod wach mar agriculture. Ma nyithindo duto te gi mondwa gi nyithindo gi ji duto te kacha mwapure sani kidhi kanyo pie mopong' rawe malawe ji. King'iyo bathe koni bende pie opong' ma ok en choma ji nyalo dhiye. Wakwayo the government mondo come out mondo kony jowagi mondo tich obed mayot. Erokamano. Okay, ginyinga iluonga ni David Waoga, ajadak ma Kabonyo Kanyagwal kaendi. Midhiero ma wantiere go kaka youths Kabonyo Kanyagwal kaendi wan gi midhierni mang'eny. Mokwongo, tents nchomewa gi jo Red Cross ni mondo wajorgo kanyo chande. To kacha wadake nyaka gi jonyuolwa. Kaki nyachap ni kate utego gi chiegi. Nyata mi nikech ing'eni chik luo wacho ni kubet mabor gi janyuolni en distance maber. To tamowa kata kaka wanyuol gi monde wa nikech kacha koro en kam. Wakwayo sirikal kuyie tung'ie wachwa ni malong'o. Nairobi kujo cho udhiye ukonye ji. To Kabonyo Kanyagwal kata ng'o mondo ubiro ka ukonye jowa. Koso wato kwan dhano bwana. Wakwanyo niya sani maitni wan maitni 5 man pinye muchari kamodwa iko gi onge lo modwa iko gi go be onge kamoda jode chabi en lop ng'ato wuon ok wanyamiyo wanyakelo maiti mondo ik ng'ato kanyo. Sirikal moro amora be pok obiro kaendi mondo miyo ng'adnwa kata rieke wechegi. Wakwayo niya sirikal mar nyong'o mar Kisumu County ni obiye kang'o mane watime e Kabonyo Kanyagwal ka momiyo ka odagi bire gin gi Jared Okello gin ang'o mondo gibiro kaendi. Chieng' moro kowalo nobiro kokelonwa oganda ni chalo mana kasara chalo ng'ang'o oiro wa gweng' ka oganda ok chiegi oganda omi nono dwa tiyo gi siling 300 kiginene kinyogo makani ginene ni chwake ji mano kasara koso mano mo wakwa sirikal ni giwe walo bwana Marakamano Lydia magoe moko kuom ywak ma bende jodak ma Kabonyo Kanyagwal ni godo ka winje ka giywago weche ahinya to malit ni gikwamo kod ringre wedegi kata nyuolagi ma bende owinjo bedni gimiyo ik makare to kata kamano kuonde ma ginyalo iko gi onge nikech miere gi opong' kod pi. Komachielo bende nyithindo gi leo geudi ma bende gigombo ni giyud konyruok mosiko kokalo kuom sirikal kanyalo yudo kaka gero negi gabions kata dikes mondo gine kaka ginyalo konyore alura ni gi weche pur kod mamoko kaka mag lupo magisebedo ka gitiyo godo. Kionge penjo moro amora ma giweche mabende pod wanyonore kaendi
kaendi mondo mi wakol ka waluogi mos mondo wawinjane ni to wach ma kamaendi kata ywak ma kama ne omiyo ji mahawa 3,000 osedare mieregi bende gibiro yudo konyruok kaka giywagono koso en wach ma kiny ka kiny obiro bedo ywak ma kiny ma onge duoko moro amora. Ka kamano taduoko ni studio Lydia an komi dhi nyime kod weche medo tuche meswa mar ke weche mar Ramogi. Anya Melissa enta viamba chiel ka enti Kabonyo Kanyagwal kako wacho no bro miyo wa kuku mar wach no bang'e wadhi mbele nyakwa mga juang. Jagoro mong'ere migawo mochung' ne chenro mag piny owacho Amos Gathesha onyiso luoro kaluwore kod kwano malo mag jotich sirikal mantiere kod dang'ni mar paro. Koloso gi jotelo mochung' ne weche jotije